mano en lipot machielo watimo mos kuom kikruok machalo kamano. Kawadhi nyime piny owacho kokalo e bad migawo mochung'ne tudruok e pachoka ochako ayanga chenro mar keto lab mag mbui kata digital laboratory e kuonde tiegruok mopogore thurka e bwo chenro mong'ere ni jitume computer laboratories. Chenro ne ochaki gi jatend migawo mochung'ne tudruok Eliud Owalo e kar tiegruok ma Mawego e kaunti ma Homa Bay kama ne oyawe lab mar mbui mani kod masinde mag kompyuta 100 ma jopuonjre nyalo tiyogo e chenro mag somo. Okone gidhi keto lab mag mbui mar 1450 e kuonde tiegruok mopogore kod wards te manie piny Kenya kaka yor neno ni jopiny bende oyudo mbui machiegni. Business process outsourcing center. Many countries are looking for talent and looking where to take their jobs. So we must position Kenya as a top destination. We are rolling out 100,000 kilometers of fiber optic cable all over the country. Another program that we are undertaking is free Wi-Fi hotspots. Free Wi-Fi hotspots. All over the country, we want to establish and operationalize a total of 25,000 free Wi-Fi hotspots. We want to set up a total of 1,450 digital laboratories. We are establishing them in polytechnics. We are establishing them in the villages at the ward center. In each and every ward in this country, we are going to have a digital laboratory where youth can go and learn digital skills.